onge. Millicent Adhiambo, en ang'o matimore kaunti ma Kisumu nyaka sani? Twak en wasechake en ni rito nyithindo. Iwacho kuonde go onego bedni loro, kuonde mag rito nyithindo machalo orphanages kod paro machalo kamago ma sirkal nitiere godo. Jo Kisumu wacho nade? Kamano Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kar chung' geche maduong' ma Kisumu Bus Park, ma bende an kod jokanyo kain madwa gogo mbaka kotenore kod thor wach ma wan godo e studio kawuono, motenore ka bende gisiro dwaro mar piny owacho loro kuonde rito nyithindo kata kanyo mong'e gi dho ngere ni orphanages, mondo mi gitem duokogi kata riwogi kod anyuola mekgi. Ang' nwawinja ni to gin to giparo nade? Ben paro makare to nyithindogi ka olor kuonde ritogi eki, ngimagi dhi chalo nade? Bende ibiro yudo anyuondegi go eko mariwgi go koso dhi chalo nade? Machiegni abiro chako kodi king'iyo kamera mondo nyisa ni to in kaka in nyingi ng'awa, to sirikal nigi dwaro mar loro kuonde rito nyithindo ma dho ngere dero ni orphanages, mondo mi gitem duoko nyithindo riwgi kod anyuola mekgi. Inyalo wacho ang'owa? Bende en paro makare, isire koso ikwedo? Anapingo wachno. Aniluonga ni Jabondo, lakini wachno wapingo ne wache ka sirikal oloro wachne nyithindo dhi angaika dala. Niwach moko iyudo ka jonyuolgi noriembo kdwagi dala, to koro orphanage kae emiyudo ka gidhi e mbele, gisebet jomadongo, giyudo girgi moro, giyudo pesa moro, niwach orphanage mogologi mabor, ma koro ginyalo bedo dhano, ma giyudo pesa gi ba ginyiewo kata lopegi moko ka giwuok mane orphanage ka, niwach dalano lawa. Magara ka sirikal oloro, koro jomodong' dhi angaika. Machiegni inyalo wacho ang'o? Bende siro sirikal loro ute rito nyithindo kaka orphanages mondo duokgi ir anyuola mekgi? Mokwongo iluonga ni Ronald Ochieng' Okoth, an e Bus Park ka. An ok asir wach mar sirikal loro orphanage nikech nitiere nyaka nyithindo moko manokwany kapod tindo. Nokwanygi e taka kapod gitindo. Ere kaka wadhi ng'eyo familia mare sama oseloro orphanage mondo duoke dala cha? Wadhi ng'eyo familia mare ni ento odhi en gi familia mane kata nowuok e familia machal nade. Koro kasiro wach mar loro orphanage no. Orphanage mondo beda odhi mbele nikech kaka mano kwany ka idhi duokgi ne familia margi mage. Ero kamano ahinya. Mana mapiyo piyo machiegni. An iluonga ni Devans Ochieng'. Ando kasiro wach ma sirikal wacho mar duoko nyithindo dalagi nikech mokwongo sirikal mokwongo onge gi mpango maber moseketo mar keto nyithindogi kamoro. Mar ariyo, en odwa mana nolor lakini ok gipar kaka nyithindogi obedo street maber. Koro sama giloro nyithindogi dhi kanye, nikech orphanage be mosebedo ka konyo nyithindogi, mosebedo kochung' kodgi. Koro seche ma giparo gino nego gikwong gibed gi plan maber mar kawo kama inyalo kete nyithindogi, ma kata ka gigologi kolor gineni to nitiere kama idhi ketgie. Mane gima nyalo konyo, ok gibed abeda ni loro alora to onge gima gitimo manyalo konyo. Kamano ahinya. Machiegni in be isiro sirikal loro ute rito nyithindo mong'ere kaka orphanages mondo tem duogi ir anyuola mekgi, koso iparo nade? Be okang'no dhi maber? An aneno ni mondo lor, iluonga ni Stephen Otieno Ongo, wuok e stage kata. An aneno ni mondo lor orphanage because nitie personal people ma benefit so much on behalf of the other children. Koro aneno ni mondo olore mondo oket rehabilitation centers ma at least gidhi bedo rehabilitated to iduoko gi deligi. Thank you. Ero kamano ahinya. Ng'ama chielo mogik katieko? Mana mapiyo piyo, ng'ama chielo? Sirikal dwa noloro orphanages mondo duok nyithindogo ir anyuola mekgi. Inyalo wacho ang'o? Be isiro wachno? Chung' maber king'iyo kamera. Wachno. An iluonga ni William Omondi, former street boy. Ok aksir gino nikech orphanages go konyo nyithindogo. Giweyo drugs mane gitiyogo street. Alafu to sama giseweyo drugs koro miyowa tich mayot mar duoko gi dala. Machiegni ka watieko, tagi nyingi? James Ouma. Kawuoyo wach sirikal mar loro wach mar loro orphanage no. Mano gimok nyalre. First, orphanage mosebedo ka konyo nyithindogi. Orphanage ni emosebedo ka choko nyithindogi matero gi nyaka skul. Ere kaka gin gi paro mar loro orphanage. To gidhi handle nyithindogi nang'o? Kech nyithindogi ng'eny Kenya mzima. Koro apingo wachno gi teko mang'eny. Ero kamano ahinya. Ka nitie ng'ama chielo mada wuoyo kapok atieko, machiegni, be isiro sirikal loro wach kuonde rito nyithindo mong'ere kaka orphanages mondo tem duogi ir anyuola mekgi? Mokwongo an iluonga ni Eric Ouma. Ok anya siro gima kamano nikech pile waromo gi nyithindo matindo ka
makata kipenja dala gi kia. Koro wakawo gi twatero gi orphanage homes kama watero gi. Magi ma sirikal timono ok ane ka en gima ber nikech mokwongo nego bed ni gi manyo ni kamoro ma ginya bete mondo gikawo gi mondo gin owuon pi sirikal mondo timo nade okonyi to kinyo kok ginya konyogi giwewe orphanages homes odhi mbele. Erokamano. Machiegni anyalo go erokamano. Iluonga ni Michael Nyango, aja Kisumo ka, ndio nyuola Kisumo ka. But an gima nyalo wacho nikech yudo ka nyathi ka wuok piny, nyathi samoro min gi nothowe kotin, okia kuma onyalo dhi gi kuma onyalo kaka onyalo chako. Inyalo ni dalagi anyuola nitie, lakini yudo ka sirikal ka nyalo konyo nyithindo ma jonyuol gi ni nosetho to loto nitiere. To koro anyuola yudo ka anyuola koro kawo lobno, koro nyathi dong' ka angaika, okoro wuothe bus park kamoro amora. Koro miyo ka sirikal nyalo konyo nyithindo machalo kamano to kony. Wach loro kuonde rito gi kaka orphanages mondo ginyalo wacho Anto gima nyalo wacho ok onge kaka mondo mi wanyalo siro gima chalo kamano nikech ok onego bed ni loro orphanage ma kama nyithindo konye nikech mano kama nyithindo nonge konyo sama koro mzazi onge manyalo konye. Mano gima nyalo tamora. Nyanya wuoyo matin. Be siro wach loro orphanages. Pero kamano. Nyinga ni William Otieno, atiye bus park ka. Ani wachi manya wacho kuom orphanage gi lor. Kendo orphanage ko lor to dhi medo ni injini street family dhi bedo mang'eny. To kopono nitiere kamoro ma ginya yawo buti kaka orphanage tiyoga to sawa. To kopono gi lor to onge way forward ma giketo mano gitimo nono. Erokamano. Mana kamano Cleophas, winjo paro mopogore opogore kowuok kuom johala kata jokanyo ma bende wuok e kar chung' geche ma Kisumu mano bus park ma bende yudore e chuny boma ma Kisumu kaendi, ka giwacho ni thothgi nigi paro mopogore. Jomoko neno ni ka olor kanyo to sirikal owinjo bed ni oketo kamoro tenge ma ibiro puonje nyithindo kata itimo negi e hocho. Ka opogore kamano to kopo ni gionge kod chenro makare kata kuonde ma giseketo makare ma gibiro tere nyithindogi, kapod gimanyo anyuola mekgi to kowinjore gi tim mar kata bed gi dwaro mar loro kuonde go eko. Ka iwinjo ka gilero ka seche moko nitie nyathi moro mano kwany ma okia kata ni to osimo ae ni kanye kata gunde en mane, ere kaka ibro lu wach ni mayud ni anyuonde en mane. Ka okamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e dwaro mar sirikal loro kuonde rito nyithindo ma bende inyayudo ni nowuok dala kata onge kod jonyuol. Cleophas an kuomi. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya. Sirikal loro gik mang'eny ahinya moting'o nyaka loro kuonde mag rito nyithindo, moting'o nyithindo kiye, nyithindo mojwang'. Jo Kisumo golo paro en moro ni wawinjo nyaka former street boy mano ng'ama nitiere kanyo kaka achiel kuom jogo manodak mana streets ma Kisumu kanyo, kendo nyaka sani en paro ma gimedo chwalo ni gin to korka koreo gine mondo mi